Nyakormogi machiegni kendo e chenro machielo mar nyadhiwa. Penjo ma kawuono en ni ka in gi silings milion 100. We mano, ka in gi silings milion 50. Kata mana milion 30. Inyalo timo nade? Adwani mondo ibi kod achiel kachiel mondo mi atang'ni kata lidhni gima milionde nyalo timo e dak manyasani machiegni e chenro mar nyadhiwa nyinga Simfros Osinga. Mama ni achopo ni adonje yot Nyakormogi. Mane toka ni en lift. Dina nyiso kaka e lift chalo mak mana kata ni ng'eyo ni network malongo ok yudre e lift. Ma en ot man lift donje yodi. Kama wadonje ni en ot. Kapok aromo kata gi wuon ot mar mondo mi wambaka mar ot. Adwari mondo ing'e ni en ot midonjo e yo mopogore kendo lift ok en achiel. Gin lift ariyo manyiso ni sama idwa dhi gi sama idwa idho. Idonjo e lift mopogore ma iluongo ni dak mopogore. Filista base gano mondo mi aneni ndi inade an maber machiegni erokamano wachopo ka to mana kaka winjo ka pango apango kata kapok iwacho na nikech aneno ka en gima nitie mopogore ni idonje e lift tidonje ot. Nyiswa ane ni kit rwako wendo machalo kamani iluongo nade? Koro mae iluongo ni private foyer. Enena mari owuon to wan gi kata drisha kae. Inya neno koma ler to wan gi SQ kocha mana mari owuon. Omi wacho ni kae Nyakormogi gima Felista ok nyiswa ni samoro in gi wendo moro ma ipok ochopo e odi kano ok ichano kata samoro ne pok iikori samoro koka ji ochiewe ot ok idwani mondo mi irwak welo mang'eny e ot. Koro e private foyer ka mano wad ma wasomo kodi kawuono en kama inyalo bedo thuolo gi wendi ma parni pok gidonjo ot. Omiyo kata kaka isete aneno ka Felista oketo kom ma jaber kanyo gi mesa. Ang' ka in creative kata ka in gi pachi moro to inyalo loko mondo mi wendi owinj maber. Inyakra medo mesa dongi? Adier. Adwani mondo mi mano mana chakruok. Kadwani mondo mi iterwa ni to ka wasedonjo ka to yudo ka an wendo ma owinjore donjo e ot. Ka in wendo to wan gi service kae. Koro ka in oko kirito lift inya beda beda e ot mondi igoch ne lift. Iwacho ni lift. Iwacho lift ero. Elevator. Dhigocho ni karo kochopo e ot tidhi. Koro igocho ne lift mondo wuog piny obi malo. Kochopo to dhi nyisi. Nyakormogi en wachake matek nikech samoro wang'iyo mana gi lift ma kichope kuom lift tidiyo kore ma koro nyiso ni ma system ma osed ki lift to par ni lift en mari kendi ok en lift ma oriwo ng'ata to kikanyo neno ka nitiere kuonde kano mwandu inyalo mana nyiso ni ang'o maber kikano kanyo. Inya keto kata buge wuoche kakidwaro. Manyiso ni ma kamokuongo manitie gik miyago ot samoro idwani mondo mi ikan kanyo. Kamano. Erokamano. Koro kwa dhi mbele to wan gi living room maduong' to makocha inya keto TV inya seto kama kidwaro. To wan gi smart curtains. Smart curtains manyiso ni gitiyo gi remote? Gi remote inya sude kamano to yaure. Mama ni mule ni to osudo. Osudo kende. Mano otiyo gi technology bane? Mana technology ma China. Koro inyalo keto aparo nitie ga moko miwacho ni inyalo keto curtain ka gin smart kama tiketo ge simu. Koro kochopo godhiambo tinyalo ng'ise mondo lor. Mano te otiyo gi te. Kata lights kata gimoro amora kata lift te dhi bede sim. Koro idhi bedo gi app e simbi. Kamano. Erokamano ahinya. Aneno ka bende undiso ot kar TV ma pok uketo to mak mana ni ukete maduong' boro mo TV matin. Maduong' matin ok wati gi matin koni. Okay.
Kondi kwati gi TV matin. Kwati gi inches adi and above. Kata 100. Ema Koro- ndiso kanyo. Koro kae in gi balcony. Inya budho kineno piny ma oko gik moko te. Nyakwar gibiro mana ng'uono nikech kanyo en balcony maber, en mana nitie tich mapod timore, koro nyiso ni ok wanyal tang'o ni maler, mak mana king'iyo e kiyono tineno ka en thuolo moromo go mbaka moromo bedo. Ang'eyo maber ni sitting room bende osendisi. Kamano. Mak mana ni ng'ato ka ng'ato nitiere kod kako ohero, omiyo ibiro yudo thuolo mar mondo mi iti gi hero mari mondo mi chan kaka sitting room ni chalo. Kwawuok kae To mae en triple glazed. inyalo mana nyisowa ni mano nyiso nang'o. En gi noise cancellation to ka wan gi koko oko ok dhi winjore. Manyiso ni koro Dhi dek. bedo ni wantiere e boma nitiere machiegni gi ndara, by the way od nitie machiegni gi ndara. Kabisa. Koro nyiso ni ka ji nitiere ndara, mtokni kadho, nyithindo ikwanyo, in kiseloro dhoni to kiwinji. Ok winje. Koro ketne insulation adek mamono mondo miko winj. Koro giwacho ni dak e yor achana, omiyo ok inyal wacho ni an ok adwa dak kuma nitiere machiegni gi ndara, ok adwa dak ka e town, samoro nitiere magawa machiegni, nitie kuonde ma nyithindo tuge, tiwacho ni an ok adwa dak e ute ma town gi nikech koko. Gima osewachi ni technology kata lony obiro mamiyo koko no dong' mana gi oko. Omiyo en dak manyasani ma pod wasomo. Kowuok kae, Felista, inyalo mana tang'ona ni kar chiemo gi kar loso chiemo ema koro ne wadhi ka wendo osebiro mosebudho tiloso ne wendo gimoro. Inyalo mana nyisowa ni to kit jikon kata kaka uloso jikon ni. Koro kae wan gi jikonde ariyo. Nitie ma open kama. Wan gi jikon ariyo. Jikon ariyo. Kata kit jikon ariyo. Koro in gi pantry kae, inya keto kata nyanya gi waru, gik moko te. To kae wan gi oven. Kidwa tedo. To ka wan gi dish sterilizer. Dish sterilizer. Mae. Manyiso ni kanyo kama kiseluoko sende tidwa ni mondo mi gituo maber kik gibed gi germs. Tikete iye kanyo. Kamano. Daka chana nyakwara mogi. Kae wantie gi gir tedo. Biro kama gi hood. Gite biro kaka ntiere. Manyiso ni mae konyo mondo iro okal e yo makare. Kamano. Aneno ka nitiere jikon oko ka. Kidwa tedo rech, kidwa tedo gik moko manigi harufu mang'eny, to itiyo kae. Koro ma closed kitchen. Iloro dhod ni to ma mari. Koro kanye mitede omesle mbuta. Kamano. Wacho ni luonge ni wet koso? Wet and dry. Wet and dry. Yes. Koro dry en mane? Dry en mano, koro wet en mano. Nikech ng'eni ywak ma tinde ji osebedo go en ni wach mar bedo gi open kitchen ni. Samoro in gi wendo ma ok idwa ni mondo mi one gik moko, ng'eni jikon weche mang'eny timore. Koro kae kata kit dak ni nyisi niya, ka in gi wendo ma in go thuolo kendo inyalo tedo koneni, ibiro tedo ka nikech ma en open. En jikon moyawore. Mak mana kendo mane jodala nyalo wacho ni ka in ng'ama maro kata ka koyuoro biro limi, tidwa ni mondo mi iteda panda matin, ti ilokori gi kacha tiloro dhot. Titedo gimitedo kata ka en omena kata ka en obambo. To kore ka ikele sitting room. Koro aparo ni mano ber nikech ywak osewinji. Aneno ka Felista dala kocha kata ng'eny ji dala kano ga fridge e sitting room. Kata mana sitting room ng'eny ne omakore gi dining. To osewach ni mano beda puodho nikech idwa ni ng'ato kodonjo ka to neno ni in gi fridge dabodo. Style ni uduoke nikech ka to sitting kae en dining. Ka en kitchen kama te. Dining ni koni. Donge ng'ama nitie sitting room nene. Koro style ma nyasani. Omiyo ka ng'ato keto fridge e sitting room beto ken gima rach. To ng'ama nigi fridge matin romo maber. Size ni duong'. Inya keto matin kata maduong' ahinya. Wanya customize mondo ofit. Poni ma pod ok rom fridge ni to pod in gi thuolo kocha. Kabisa. Aneno ka wan gi balcony kendo. Ma laundry area. Koro kidwaro luoko lewni kata nitie gima mocho kae. Inya keto washing machine kae. To ma
ikete level midwaro. Kidwaro ni obi piny titimo kamano, kidwa ni mondo dhi malo. To kanyo be law yudo chieng' Felista? Itiyo gi wash and dry. Omiyo kibiro ka gi lwedo to nyalo teri asara. Okoro itiyo gi machine maluoko gi matuoyo, koro kanyo mana airing mondo yud mana muya moro matin tiluoke e ot. To kikanyo nitiere ma boiler ma pi maliet. Kidwaro pi maliet mano en. Okay. Yeah. Koro ka dining inya keto kata mesa ma rectangle kata round kama tiyo. Gitiyo. Lighting magi biro go koso? Lighting mago biro go. Gibiro kamano. To ki idwari mondo yier inyalo lokni. Kabisa. Ka wawuok ka aneno ot moro kacha. Tie room. Koro room ni waluonge ni multifunctional. Multifunctional room tiende ni inya tiyo kata gi piano, inya kete prayer room. Inya lemo kae. Inya kete karalam. Inyalo keto piano ni kanyo. Koro lure gi gimidwaro. Sami kwano ni ng'ato ni odni bedroom abich. Mae bi kwano? Magi DSQ kwa kwano. Koro en bedroom abich, lakini ma biro ka bonus. DSQ kacha nyaka loke library. Ntie bonus be. Moko. Ntie bonus mamoko. Omiyo en gima mit. Pok watieko Jakaramogi. En ot mabiro dholuonye luonge ni ot mathagalany. Eno tumaduong' ma samoro kaka dangi timrie. Kamano. Nyalo tami. Ka wawuok kae, koro wadwa ni mondo mi wadhi kuonde nindo. Emomiyo odni iluonge ni bedroom abich. Koro wadwa neno bedroom go achiel kachiel. Mana ka wachako gima nitie machiegni. Koro mae, ka in gi welo, to ok gidhi e bedroom. Ma ok bedroom. Ma washroom. Ma washroom, cloakroom. Ma welo. Ma ok ninde ot. Mana mabi. Kibiro gi welo. To ok onego okochuno nyaka gichop e siti. Koro ma en cho ma oko. Ma gitiyo go. To biro kama. Ma travertine stone. Iluonge ni? Travertine stone. Travertine. Okay. Biro kamano. Koro ma finishing utiyo go de utete. Kamano. Kamano. Koro ma bedroom mokwongo. Biro gi wardrobes. To duong. To mana headboard cha iluonge ni carbon charcoal. Biro. Inyalo mana tango nwago. Ikiluor donja. En mano. Yes. Iluonge ni carbon charcoal. Carbon charcoal. Obiro gi kama mae e gimuketo e bedroom stay. Kamano. Kamano. Obiro gi nyadhine makende. Koro mae mawang ni wawach ni bedroom nyathi mar wendo kose. Ma mar nyathi. Ma mar nyathi. To udi gi okwati gi paint, watiyo gi wallpaper, wipeable. Okay. Imported. Koro room ka room nitiere gi wallpaper mondise. Koro ginte 5 bedroom gin ensuite gite. Ensuite gite. Mangiso ni ng'ato ka ng'ato konyore kamoninde. Mano geno ne japicha mara omake malongo wadhi e bedroom mar ariyo. Ma be ensuite. Koro ma temo kore ni kata ng'ato nigi nyithindo ariyo to oduong' nyalo ting'o nyithindo ariyo. Pod en mar nyithindo. Inya keto kitanda kama kata kakiero. Kata double decker. Kata double decker betiyo. To kae, my washroom. Ensuite also. Ng'ato ka ng'ato ni sawa. Ma be duong'. Ma koro nyathi mabet duong' matin. Kaka wamedo bire kaka gimedo bedo madongo. Kamano. Kamano. Koro mae be mana machal. En gi kabat, en gi kitanda, and then en gi washroom mage. En gi drisni madongo be kocha. E room ka room be nitiere gi drisha. Tinde maneno ka dishni boyo. Chakre malo nyaka piny. To nitie gimoro maneno ka. Inyalo mana designer be in designer. Tinde en lony mana winjo mana ka ji go mbake. Ing'eni ng'enyne Jakaramogi ji keto curtain moromo drisha. Kata king'iyo odi kanyo tidhi yudo ka curtain mari akendi ka chore gi lweta bodhi. Felista ka chore gi lweta to dhi. Koso odwaro inya keto the whole house kidwaro kata ma sitting room kende. Nikech aneno ka ng'eny ji kotwang'o curtain. Tineno kotwang'o curtain moromo kar drisha kende. To tinde ayudo ka
wall no Nyakwaramogi wall no te main mar curtain itwango curtain tung nyaka tung nikech kingiyo curtain ka disho rumo gi ka mano design to kingiyo curtain tido ka curtain biro nyaka tung omiya paro ni en gima keto ot bede neno mar nyadhi koro kan tigi minyalo some class kari mar keto disha no Nyakwaramogi poni twango mana curtain moro mathin mo disha kende inyalo tiyo gi alonyni mar keto disha curtain mar disha kowuok e wall nyaka wall machielo to mana kingiyo gi wangi nyalo neno ka okelo pogruok e kind disha motwang ne curtain mar disha kende gi disha motwang curtain mamulo wall achiel gi wall machielo mano watieko bedroom mar 4 we tang ni gimoro kapok watieko gi machielo mai obiro gi panic button okay koro kidwaro ambulance kidwaro gimoro to mabiro mano dhi ywak e office nga reception koro ntiere provision bro bedo provision go e reception koro kanya thiwinjo kolur matin to onyadiyo kanyo wan gi reception adek block ka block nigi reception mare iluongo ni dak achana kata dak mopogore Nyakwaramogi pod wang'iyo kuonde nindo kendo king'iyo kata neno ka nindo opogore adwani mondo Felest Hotel akeni wasechopo e master podi mano mar 4 koro wadonje e bedroom mar 4 mana kaka chal ng'ato nigi kare mar washroom ne mae nigi balcony to carbon charcoal biro to gi wallpaper be ero kama na nya paro ni pod chala paro ni kuma wadhi yude pogruok en ka wachopo koro e master bedroom mang'eyo ni e thoth udi giming'iyo ga malong'o sama ng'ato ng'iyo to penjo ni master romo nade to master chalo nade kendo en emonyalo nyisi pogruok mar ot manyadhi gi dak mopogore koro wang'ene ni to ka Felista ka ng'ato kao ot ma bedroom gina beach nindo mare chalo nade e chuny ogandawa ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo mondo tekruok mar dende obed maber ok gin ga gik matek gina gik maluongo ni lifestyle manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo gin na gik mitimo we bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo nachako chemotherapy side effects nen yirwi nyaka lwar constipation chandi seriously warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony isamidhir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko wakelo od thieth e od dak tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma mana Ramogi TV Lindra Mogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor ngeso ka ngeso sang'wen otieno. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato ak mar rameny piny. Chik bai.
adwani mondo mi itelno. Roma. Mate. En master. Kidonjo. To inya pango lewni, vibede, wuoche, kae. Biro transparent kamano. Manyiso ni ma wasedonje master. Ma koro wasedonje master bedroom. Ma kabat mikuongi romogo en kar pango lewni. Gi wuoche. Kakidwaro. Style en mari. O ng'eni nada penji ni to kawan ji ariyo. Taneno kaka rawan ji. Ng'eni awendi gere ne ng'ata achiel. Kawan ji ariyo. Kawan ji ariyo to ma be nitie inyaketo kae. Koro in gi space maber. Koro ma mar ng'ama chielo nikech ng'eni nafas mar kano gik moko bedo ga ji laro ga e ot. Koro kae aneno kupogo maber. Kabat be nitiere. Koro mae miluongo ni walk-in closet kose? Walk-in closet. Koro kaka ne wadonjo cha wa walk-in kar kano lewni. Kamano. Edo kamano. Tang'na gima chielo. Koro nitie ma kun ji ariyo to onge laruok. Sink gin ariyo. Iwacho ni ng'ato ka ng'ato gi sink ne. Sink ne. Kichiwo to onge gimoro ni ng'ato budho. Onge. Ibiro to itiyo gi sink ni kidede dhogi. Kamano. Ero kamano. Aneno ka kanyo bende nafas nitiere maber. Maber, maduong'. Inya kata keto mesa kae kata kom kidwaro. To wan gi bathtub be. Koro inya bedo kae to ineno views ma Nairobi te. Kae kanyo. Drisa no ng'ato neni gi oko koso in minene. Ng'ato ok ni anene. Kata kapo keto katin. En ma obedo blocked gi oko. Kamano. In ka ine iye tinene maler. Ng'ato kani oko tok nyal nene. Kata ka kidwaro inya customize iketo panels ka. But kata kiyiero ni tiyo kode kamano pod ineno sawa. Ok inyal moro jirani e yo ma ok ipango. Koro kae to okinya tiyo kata gi kidi. Inya rudho tiendi. Oket kama sia? Yes. Anti-slippery. Yaparo nikech ng'eni tiles mane bafu osenego ji mang'eny. Kamano. Koro mae kidonjo to omi tiendi ok nyal kier kata ka sabun olware. Kamano. To wan gi floating toilet. Ok ochop piny. En floating. En ema tije yot en ema nyasani. En kidwaro inya keto smart toilet mondo kibedo to obedo maliet kidwaro. Moko ma flashre kendgi ka. Omiyo in gi thuolo no. In gi thuolo. Mondo ilok kaka chalo. To in separated kata ng'ato luokore kae to in gi nafas ni. Aparo ni separation no ne pok aneno. Nikech mana kaka iwacho kaka wawacho kar ywaruok cha. Kar ywaruok cha inya bedo ni dwa bet koni to ng'ano dwa bet koni. Koro aparo ni nyakora mogi berne en ni aparo ni gima wang'iyo e kit dak manyadhi en ni nafas mimanyo mar ywaruok go tin. Nikech poni rito ni dwa ywari gi ng'ato nikech nobodho kar luok. Inyalo donjo e tab mondo iluokri. Kata inyalo bedo kanyo mondo iluokri. Ka ng'ato dwa tiyo gi choo chuno ni nyaka ang' irit ni ng'ato tiyo gi choo e kibi luokri. Koro nyiso ni pesa ber kendo pesa mi thuolo mar yiero gima didwaro. Aparo ni gima duong' mapok waneno ka en koro kama wuon ot gi min ot kata wuon ot kende kata min ot kende ninde ma en kama otanda oketie. Kanyo kuma koro Felista ne tang'onwa mondo wane pogruok mar nitie kamoro modong'? Nitie. Kae. Akasra nikech ang'iyo ni bedroom kidonjo ni tiromo go tanda. Nitie office. Nitiere office? Mae. Kidwaro timo shughuli kata meetings kata ng'oa. Kata kidwa pondo. En gi balcony be. Nitiere balcony bende? Nitiere balcony. Mar office ni? Mar office ni. Omiyo kichiewo to pod idwa ni mondo iti kapok idhi e sitting room to inyalo donja ka. Kamano. To drishni curtains inyalo nyiewo mi barindas nikech kamoro amora ka Manta dier. Va curtain manyalo chopo nus million. Kabisa. Nikech curtain bende bechgi ok tin. Taneno ka bende room ka room uketo curtain wall to wall. Curtain to wall to wall. Ngiso ni sami biro kae kiseng'iyo ot nyaka romo gi nyaka idong gi change. Nikech nyiewo ot en gimoro achiel. To mondo mi wang' ilos odni, inyalo nyiewo odni tiketo gik moko mok chalre go. Omiyo kisenyiewo ot nyaka idong gi change mar mondo mi nyiew curtains. Tiket gik moko e ot mamiyo ot ndisore kendo
ot donjore kod nyadhino owach ni nitiere balcony kacha manyiso ni kisechiewo tiwacho ni timatin pod ok idwa dhi e balcony mar sitting room pod inyalo bet kanyo mondo mi ikwany yamo kata ne ka piny dhi eka koro wadwa dhi neno kama magite biro be ma onyiso ni storage kaliech kabisa onge excuse mar bedo gi gimoro kamoro amora inyalo so gimoro amora e kabat milor dak mochanore koro wang'iyane ni to wuonot gi minot nindo kama chalo nade koro en gi bedroom maduong' inyalo loso kamae kata kakiero manyiso ni maromo kitanda maduong' mogik obedi queen size kata king size kamano kamano kae kuma wuon pesa kata wuon ot ninde kineno ko upange maber gi nafas matin iwanya mana ng'iyo magi be kuonde inyalo kane mwandi moko magi makoro stools ka koro moge paro ni en dak mopogore mana kaka wasewacho kendo balcony machielo thuolo ka thuolo miyudo en thuolo mar yweyo thuolo ka thuolo miyudo odni en thuolo mar yweyo miyo ine machiro mondo mi imany thuolo mar yweyo Felista manen kare gi smart curtains smart curtain kamoro amora gimoro amora winjo wach gimoro amora poni loro dhot idhi e boma tipo kileo tiwuoyo awuoyo e simu to gimoro amora lorore mana kaka wasewacho gima nyalo moni nindo onge inyalo yawo curtains tilor kanyo tiwinjo ka koro koko mane nitie kanyono odhi motho omiyo en dak mopogore kendo en dak mar nyadhi to gigi poni ng'ato okawo ot to odwa ni mondo mi uketne mana gik manitiere gi mano be timore maber kata kidwaro kala mopogore to watimo tano kuwero kala ma iluonge ni neutral kamoro amora ere nyadhi mobiro godo neutral ber idonje ot iero ot aparo ni kitanda ni damanyi kaka da apake de tama mak mana gini golore kako so biro komakore kitanda biro komakore obiro komakore kitanda kamano to wach machielo kata chiedh nade maduong' ma thoth ji nigo en ni ot kigero kata ute ma kawaida adeluongo kamano gin ute migero tiketo switch e korot kendo asemanyo ndi sama nabiro ka kae to onge pressure ntie panic button kae to sockets to kidwaro to inyaketo app e simu mondi lor lights gite inyalo keto app e simbi kabisa koro kisenindo ti inyise mana ni siri lor na stima lor na curtains kamano adwa nindo kikangi nyakora mogi wacho ni yani ni ot mar jini kiwinjo ka kidonjo ka jirani tiwinjo ko wacho ni yawna curtain mondi lor na stima aparo ni en lony mabiro kod ute machalo kama Felista gima chielo mabende afwenyo en ni odni nitiere kod kido mar tiles mopogore opogore aneno ka bedroom ko kariamo bedroom standing gi tile machalo kama gipogore kido king'iyo kala kendo kaka gi inyalo neno gi inyalo manyiso ang'o momiyo gimomiyo tiles un gi tiles mopogore koro waketo tiles gi e bedroom nikech okelo liet okinya winjo koyo kinindo kiwuotho nikech ng'eny ni wacho ga ni tiles nigi koyo koro ok gin tiles te ma kelo liet to mar sitting room en tiles madongo ok mag kawaida be okinya kier kata ma ichokoni nikech apani kier no en gima duong' ahinya ma osegolo chuny jomoko e bedo gi ot mantie tiles omiyo tiles biro mopogore magi anti slippery to magi wooden tiles magi luongo ni wooden and then anti slippery en manyiso ni okokier en otek wang' watigi dhilo machala kamano gima chero bende ayudo ni en entiere kod gik mabecho akia ni gik mabecho gi wang' ne waluong nang'o mak mana yudo ka kona nitie gimoro mobole ma samoro kata kitemo mondo mi ing'e ni en ang'o to tami diere pichni moko maber mabende okete e wall kendo en gima aneno gi ute bila kamagi kana ng'iyo magi ang'iyo neno moko ma
Ing'iyo gin book to gin book. Felista Magi bise nenogi. Moko maki keto to ki yawe kama to konya yawre. Baje kora mogi pogro kendi ma en book. Ken en book minyalo somo. Manyiso ni book ma in ge ot kar mondi kawge kawati many kabat moro ka drawer moro ti isogie. Manyiso ni nyalo kawgi tipango gi maber. Kendi no pange kama. Ipange kamano. To koro podo nyalo tiyo tich ariyo. Ero meda ne mane wiye. Nyakara mogi moro amora mineno en gima ber. Kara mana wuonot. King'iyo to ineno ka nyadhi mar kit rwakruok mare chalo kod nyadhi mar gima ouso kata gima intiere iyo. Manyiso ni ok wakeli ka mondo mi warao. Nyiso ni nyadhi en gima iwinje iyi, nyadhi en gima inyalo ne. Felista, ero kamano ahinya. Adwani mondo next time kwa chak waduogo itang'onwa gima lich moyoma. Kendo ang'eyo nyakara magini nitiere gimoro achiel ariyo misomo. Kopogore gi manana paro ni gima somo maduong' ahinya en ni inyalo bedo gi simu tiketo application to ka saa 8 romo to inoko kara saa 5 romo to inoko to inyalo mana mi instruction olor ni katen olor ni taya kata mok ni taya kapo no nyalo chiemo bo nyalo muro to ni chiemo ka kamano nyakara magi chenro mar nyadhi wari moko da kanyo poni dwani mondo mi ibed e chenro mar nyadhi sani seng'eyo ni nyadhi en gima chalo nade tudi kodwa waidore mbui mar Facebook Ramogi TV wabiro manyi ka kamano wanende kendo chinge suma biro nyinga Simfros. Ramogi ang'eyo ni somo gik mang'anyo kadwana maya de weche mang'eny nikech team mar Thum Dagmor osechopo ka mana kaka iwinjo kaponi